Moka studio ka okadhi ketho kinde kata matin abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en nyar kanye olonye weche mage kachopo nyiswa gima omiyo kawuono entiere PenjLaktar machiegni PenjLaktar erokamano ahinya Ruth iluonga ni Phoebe Ongadi an Nyarongo Kamagabo alonye weche meke puonjo oganda kaka wanyalo tiyo gi chiemo mondo wageng' tuoche kata wathiedh tuoche dho ngere wacho ni nutritionist kata public health expert. Okinyisa gima omiyo kawuono ni neno ni ber mondo wabed kod PenjLaktar. Aneno ni ber mondo wabed nikech ing'e ni sani tuoche manyasani bedo mang'eny ahinya Ruth. To iwacho ni sani ndikidhi kata mana osiptende iwacho ni 50% meke jok mabedo admitted gibedo admitted nikech tuoche manyasani. To oyudo ni tuoche manyasani go ng'enygi inyal konygi gi gimiluongo ni lifestyle change kata kaka waloko kaka wadak gi gik mwatimo pile pile mondo waduok gi piny. Koro emomiyo wan kanyo nikech gimedore ahinya ginyowa over 40% deaths miluongo ni non-communicable diseases tuoche manyasani kelo admissions mang'eny thiedho gi bende tek nikech koyudi gi modeko gibedo very expensive kendo gikawo mwandu mang'eny. Koro mo wan ka kawuono to wachni to ere kaka wanyalo konyogi to en chiemo mage mwanyalo yudo mayot mwanyalo konyo godo mondo waduok piny weche meke yudo tuoche manyasani kendo mondo waket mondo wayud afya maber. Thothne wawachoga ni sasa ma itiyo kod chiemo ntiere kaka inyalo geng'o tuoche kotedore kod chiemo ma ichamo kata inyalo thiedh tuoche kod chiemo ma ichamo. Diere moro ntiere kod chenro moro e Nyakalondo ne wang'iya ne chiemo kata lode ma bende nitiyo ga godo kaka yath e yore mopogore opogore. Nwayudo kacha ni kaka alot mar apoth ninyalo ti godo kapo nono ni ng'ato korore kata sana nyithindo mondo mi igi obed mayom. Ne wang'iyo alode mang'eny ma bende nwayudo ni kare ne gin yath amago gin alode wa e diere machon. Sani wantiere kod chiemo mopogore opogore ma bende wacho ni kelonwa tuoche mang'eny. Chiemo ma wachamo mathoro kelonwa tuoche kok wachamo yo makare kata e kiwango kidieny madwarore nyalo bedo kaka mage monego beni waduoko chien kata waweyo kwanyalo weyo chutho. Ka waduoko chien mokwongo gimiluongo ni carbohydrates en chiemo maber kabisa nikech omedo teko e del. To ka watiyo gi carbohydrates mokale e machine miluongo ni refined kata mana moreg mogol berne chak carbohydrates maromo wang'eyo mang'eny en oduma mokale machine. Koro chiemo ma refined go manyiso ni berne kata mana ndhadhu ne miluongo ni fiber cha osegol. Koro ka wachamo gi mang'eny to ginyalo kelonwa tuoche moko e dendwa kaka tuoche meke sukari meke hypertension meke blood pressure machal kamago. Mar ariyo kendo tuoche mang'eny chiemo mang'eny gi mo mang'eny gi sukari chiemo mang'eny gi chumbi mago bende nyalo kelonwa shida. Koro ka watemo mondo wacham chiemo mang'eny kata mwawacho ni mobedo preserved kata mokete chemicals mondo odag mang'eny e shelf mani luongo ni preserved foods wantiere kaka smokies, sausages, canned meats, canned beans kata mana rech ntiere mabedo canned mondo bed preserved. Kesa mobedo preserved no timede chemicals moko maka wachamo mang'eny bende nyalo kelonwa tuoche mopogore. Koro chiemo mokale machine chiemo mang'eny gi mo mang'eny gi chumbi chiemo moken meke puodho. Kaso kendo kwang'iyo bende samoro wacho ni kata mana ka ring'o to ring'o mar dhiang' ring'o mar anguro wadwoko piny luongo ni red meat to wachamo gimiluongo ni lean meats kata mana rech kachiel gi gweno. Kar chiemo kanyo kaka oduma iwacho ni thothne ka pononi okale machine ntiere berne ma igolo manyiso ni koro okonego beno konyi mana kokale chienda achiel ni achiel kuom osiepega nowacho e Nyakalondo ni Ruth anto mano pekna anaero nyamfuko ni mitna kabisa mulna mana matin kama nikech adwa ni wadonje twakwa ka odiechieng' maka erokamano ngeni nyamfuko no mit to kendo nyamfuko omili kasto bende okawe gi class aparo chon kan wadongo ntiere moro miluongo ni no kale machine ahinya kendo rachar ber koro kan ichame to ntiere class moro miketie koro karo fwenyo ni kare class miketo wae ni bang' ndalo mang'eny to kendo kelonwa tuoche nikech ko gol fiber to gol nutrients ogol potecha motimo nutrients otimiluongo ni fiber koro fiber ni ema konyo mondo lokrwa ni obed ma healthy mondo iluongo ni probiotics odong maber nikech fiber oting'o prebiotics. Fiber bende konyo mondo tuoche meke nyombich kata tuoche machando ich odhi piny nikech samang wachamo fiber ntiere mabedo dissolved miluongo ni soluble and non-soluble ma e chiemo bikonyo mondo chiemo obed gi bulk kata mana mondo okal maber sama wadhi oko ka ok wachamo mano to wagedo gi problems. Koro ober ahinya mar neno ober mar tedo oyot mar tedo kata omili dhok to kaka wacho ga pilipili ni omite dhogi
to rach ni dendi kamano. To nyalo bedo ni okomita inye dhogi to ber gi dendi. Adwani wadoge achiel kuom chiembwa mabende ntiere ga e puothe, adwani wamula kendo waket mbaka wa matut mokalo kuom rabuond nyaluo mabende thothne wapidhe gwenge wa mang'eny. Ong'eny Kabondo, ong'eny Migori, ong'eny Homa Bay kuonde mopogore opogore. Wach mar rabuond nyaluo ni. Ipani ber kwa go mbaka kawuono. Ber kwa go mbaka rabuond nyaluo nikech rabuond nyaluo obedo underestimated. Kendo kido ka jok ma pidhe mana matine orundu moro mana mar mondo mar jo otocham mar lobura bekse koro gimi chamo onge kabisa koro shani adhiane ne podhi temane kinyalo kunya riyo kata dek to do ni rabuond nyaluo ni bende ng'eny ne which will kode nikech okwatim ne gimilongo ni value addition nikech kwenyo picha kanyo ero ng'eny ne wantiere gi rabuon maracharno ene mobedo mang'eny koro kawuono wadwa mondo wapuonjre ni to rabuon ni en ang'o Ruth to ere kako nyalo konyowa mondo wakonyre gode e ngima koro ber kwa wuoyo kuom rabuon mokwongo nikech pinje wa meke luo lop maka luo pidho rabuon maber obed Migori kaka wacho obedo Mabei obed Othoro Kabondo gi pidho rabuon maber kendo wasedo ni rabuon en chiemo mastahimili weather yani onyalo stahimili weather mopogoro kor lwasi mar ok ber ahinya kor lwasi mok ber ahinya kaso en chiemo bende ma pidho yot nikech ka isepidhe to koro ni siki kunya nikech kaka imedo kunya kaka moko bende loth mikunyo moko kendo bende kata kipidhe en gi ber mang'eny kata mana ite bende nyalo tedore kaka lot koro en chiemo manyalo geng'onwa kech Ruth ma kaber to nego beni wapidhe ok mana matine nyakrundu mar lobura to nego beni wapidhe e seasons kata ndalo mandalo duto te ber ka ng'ato ntiere kod rabuon e nyakrundu nikech nyalo tiyo kod it rabuon nyalo tiyo kod rabuon wuon to bende gibire kidenye mopogore opogore wantiere kod picha maber ka mokalo Dr. Phoebe wantiere kod rabuon marachar mabende ni wacho ni thoro bedo mang'eny wantiere kod ma purple wantiere kod maratong maratong kuso ma orange en orange kaito mamalocha macha bende pod rachar koro jobiology wacho ni Ipomoea batatas kaka iluonge Ipomoea batatas bago jobiology koro king'iyo rabuon ni endi kaka rangi ne medo bero motegno e kaka ber ne bedo manyiso ni kaka rangi ne bedo morore e kaka ber ne bedo kaka rangi ne hore koro manyiso ni todi kaka rabuon ma purple ntiere kanyo ero kaka rangi ne ma purple no bero hore en gi ber ne e iye kanyo wan kanyo kendo ma yellow koro ng'eny ne kaluo wapidho rabuon maracharni to oyudo ka tinde kendo organizations biro mang'eny mar puonjo jopith kaka ginyalo loko rabuon maracharni obed value added mondo bed rabuon maratong nikech rabuon maratong ntiere gimilongo ni beta carotene to beta carotene ni ene maka wachame to bedo converted into vitamin A koro vitamin A ni ene moyudore e carrot ene moyudore e green leafy vegetables ene moyudore nyanya gi maembe gik machal kamano koro ka wabedo gi beta carotene moromo e dendwa to wanyalo geng'o gimilongo ni vitamin A deficiency yudo ka Kenya ka vitamin A deficiency sando sana nyithindo to ka otedne gi rabuon serving achiel mana kaka neno pogore no kotede achiel mobedo baked kata mobedo boiled kata roasted miyowa over 209% mar vitamin A mwadwaro e odiochieng' achiel mana piece matin kama kaka obare matin kaka obare a medium size lungo ni medium size rabuon kaka obare no oromo miyowa vitamin A koro mokwongo nyaka mano mokwongo mar ariyo gin gi gik milongo ni antioxidants antioxidants gin gi kere gi free radicals makelo tuoche mopogore opogore kaka inflammations cancers gik machal kamano to moyud gi antioxidants kipimo rabuon marachar to gi rabuon maratong kata rabuon ma purple ni to rabuon mar purple gi rabuon maratong en ratong koso orange gira bon ma orange gin gibedo more of antioxidants emani koro pogore antioxidants mentire e rabuon ma yellow ma orange opogore gi anthocyanins antioxidants mentire e rabuon ma purple gin gikonyo mondo dendwa ogore gi free radicals kendo gikonyo mondo gi build immunity kata mana teko mar del mondo ogore gi tuoche inyalo yudo ng'ato nyalo bedo gi homa to ok omak jite nikech nitiere ng'ama immunity ne ber ni malo to marachar koro marachar ni bebete emani koro ento tin gi antioxidants o tin gi beta carotene maradek kendo rabuon bende on a very good source of potassium potassium en mineral wasebedo kwa wuoyo kuom chiemo ka nowacho rabolo to nodo ni en mineral makonyo mondo o regulate blood pressure koro en mineral maber kabisa makonyo nikech sani wacho ni tuoche meke dho chuny kata mana cardiovascular gine ma they are leading e Kenya kaendi tuoche manyasani koro chiemo kaka rabuon gi potassium nyalo konyo gin gi magnesium gin gi vitamin C bende magore gi tuoche to mogik maber zaidi kuomgi
en ni rabuon nigi gimiluongo ni fiber. Wasebedo kwacho ni fiber no tonde. To kendo jok mong'eyo maber en okawo rabuon to oluoka maler kata mana korudho ng'echa maler to ochwake kaka en no ma ok ogolo pote nikech nutrition components mar rabuon mogol pote kopim gi rabuon moko gol pote mogol pote cha tin moloyo rabuon moted gi pote kanyakla kachiel. Imulonwa kacha ni en gi fiber tonde mabende pimonwa tij tonde beta carotene bende imulonwa kacha mabende ber mokalo nikech agore kod free radicals kaki wachonwa kacha tok mano kende wachonwa kacha potassium mabende wacho ni ng'eny kuom rabuon ni chiemo mage mamoko bende mantiere kod potassium to ber potassium ni wacho ni temo thiro tuoche ma lifestyle kaka tuoche mag pressure kod gik makamago. Gitemo mondo gi regulate high blood pressure jok mantiere gi tuoche meke pressure kendo gitemo mondo gi geng nikech gi regulate blood electrolytes. Koro chiemo man gi potassium gin kaka rabolo sana manumu, rabolo kata mana mochiek. E family mar rabuon bende nitiere gi potassium to gi alode nitiere gi potassium kata mana tong. Koro potassium mantiere e rabuon mar nyaluo kipimo gi potassium mantiere rabuon mitedo godo chips to rabuon mar nyaluo bedo mang'eny moloyo rabuon mitedo godo chips. Pono ni ng'ato onge kod potassium moro e dende ni wacho ni tuoche mopogore thoro bedo. Ranyisi mane ka ng'ato winjo dende to nyalo wacho ni nyaka bede ni potassium tin e denda ka amanye chiemo ma Dr. Phoebe no wacho ni ng'eny gi potassium kamoting'o rabuon kachiel kod rabolo e kind chiemo mamoko. Koro potassium mobedo matin e del nyalo kelo tuoche meke blood pressure nikech potassium gi sodium ema konyo mondo balance cha obedi. Kendo wacho ni nutrients bende mantiere i rabuon bende konyo geng'o tuoche mang'eny. Tuo mogik maduong' kabisa en gimiluongo ni vitamin A deficiency. Vitamin A deficiency en ochando nyithindo, ochano mon madhodho nyithindo kata mana mine bende mayach nikech mano en period mar growth mang'eny to sama growth ng'eny to samoro immunity dok piny. Emiyudo ka wayudo ka system wa ma Kenya ka indi ka nyathi odhi e clinic 6 months nyaka ndengne vitamin A moro e dhoge at 1 year be nyaka ndengne sani wadhi donje malezi bora month bende mano wandengo ne nyithindo go vitamin A nikech wang'eyo ni ji ok cham chiemo mang'eny mabedo gi vitamin A. To vitamin A ni mokwongo okonyo gimiluongo ni night blindness kata mana mondo kik bedo blind bedo muofu kata koso neno sana bedo muofu samoro omok tired man limdim to kijal neno maber to kendo bende gikonyo mondo immunity nikech vitamin A ema dhi line up the immune system, immune membrane koro konyo mondo immunity obed maber kaachiel gi loso skin bende kata mana gik makama. Koro mokwongo vitamin A deficiency konyo wa mondo wa manage. Mar ariyo kendo bende diabetes, tuo mar sukari. Sani endi sukari gima duong' kabisa machande en carbohydrates. Kendo kaka ne wachako show ni wacho maber ni en chiemo mage makelo tuoche. Kwa wayero carbohydrates mobedo refined kata carbohydrates mokale machine to ng'eny gi gibedo ni gin carbohydrates kata mana starch mogol bergi e wigi. Koro manyiso ni chiemo kaka rabuon gin chiemo makonyowa mondo obed gi low glycemic index. Ofulo ni kichamo chiemo to sukari ok ir mang'eny. Kendo sukari mantiere rabuon en sukari ma healthy makonyowa bende mondo okel starch kata mana mondo okel gimiluongo ni good energy. Ma watire kod skari ma healthy gi skari ma ok healthy. Ok ni skari en skari. Ok ni skari en skari. Ok ni skari en skari. Skari ma healthy gi skari ma ok healthy. Skari mantiere watermelon opogore gi skari. Kanyo. Ok ni en skari en skari. Kare nitiere pogruok. Kidenyi mar ariyo mar chendo ni nyakora Ramogi Ajwang'. Wabong'e kaka skari en skari kata skari ok en skari. Skari mage maber kata inyalo kete dendi ko yuge kod luoro kod mago monego beni bedo godo mabor kikisode. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. You stay soft, Adric concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. 1 bottle gives you 40 washes. You stay soft, Adric concentrate. Also available in convenient sachets.
أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. Kidliek no achiel maber nigi achiel marach. Kititelo mane magidwaro nyiso generations mabiro. Sami winjo ke ineno kiyanyo wadwe mbui kikirenge donje. Kenya waber kabisa e pepa. Pinje moko kawa blueprint. Wanto wandiko kakanyo to wakete shell. Joma ne nigi lony kano chako timo gini kendo. Classification meeting moka. Oyo. Kose yiere jotelo, we must allow them to work. Kiwe siasa tenge migo kocha. Ber mar ng'ato. Papi e lach. Ka papi e tekni. To lokie patan. Janyao onge mbala. Kama iro dhuolore, mach nyaka bedie. To mantiere ka IBC okadho kolok commissioners. Kaka wanene, wuok tich ka wuok tich, chakre sa 2 okinyi, kik bai. Diwali makawuono ni onge mor moboyude od kanyo. Uno biro bedo gi kuyo. Kawuono an nyaka tiekra kodi. Mama, para mucho kolor ahinya. Chal ka gima koro pachi tiyo maber. Kaponi broso gimoro amora kuom jodala kendo abro goyi. Onge gimoro amora minyalo timona. Nikech in nyaka ibed gi thuolo maber mar manya mondo yuda mondo itimna gimidwaro. Skari ntiere mopogore, skari okene na skari, ntiere skari ma healthy, gi skari mok healthy. Kanya madoni mondo wachago do kapudwa dhi nyime kod mbaka wa mar rabuon nyalo odiechieng' makawuono. Mabende waseng'eyo nyaka kamwagi keni ni kare kipidho rabuon to ng'iyane ni kapono ni rangi ne ore mano ober saidi. Marachar bende ber to mani gi rangi mohore onyalo bedo ratong, onyalo bedo ma purple kata onyalo bedo kala mora rangi mora to teme matek mondo mi obed rabuon marangi ne ohore. Skari oken skari. Skari ma healthy gi skari mok healthy. Ero kama ntiere gilongo ni simple sugars gi complex sugars. Koro simple sugars gin sukari ma kawachamo kata kawatigo do to mondo idhonwa blood sugars malo. To simple sugars sana yudo gi carbohydrates mobedo refined kata mana mokale e machine kaka ne wacho ni mogo mar kuon okale machine. To simple sugars go bedo malo in case gin refined. To complex sugars kata complex carbohydrates gin sukari miyude chiemo kaka starches gi carbohydrates makata kawachamogi to gin sukari makonyowa mondo kik blood sugar kata mana levels meke sukari mantiere remo oid malo manyalo kelonwa gimiluongo ni diabetes mellitus. Thothne yudo ni sani ji oweyo chiembwa machon mane wantiere godo kaka rabuon mabende wang'iyo odiechieng' makawuono. Tido ka thothne sani koro wachamo chiemo mag ngano. Yudo ka gokinyi jo chamo chai gi mkati, mano ng'ato wacho ni chamo breakfast, koro mosabiro chamo chapat, samoro go ganda, mano ngano wachako waketo kanyo, saa 9:10 kanyo kata saa 4 chamo mandas, kata samosa kod weche makamago. Ere kaka chiemo aina gi affect dendwa kata kaka girocho dendwa kaka dendwa chalo. Because we replace chiemo machon kaka rabuon to thothne waketo ngano. Chiemo machon ne ber kabisa kendo iwacho adier ni wa replace. Koro gimokuongo kapok waketho nying ngano ahinya, ngano chutho ok rach. Sana ka en ngano ma ok ogol pote cha. Ka en ngano ma iluongo ni whole wheat kata whole meal. Ka en kaka oregano sana iyudo kaka ata, iyude duka kaka ata kata mana brown chapati. Nikech gimokuongo ngano en gi proteins mabeyo e del kendo en gi miluongo ni B vitamins bende makonyo mondo o regulate energy kendo mondo konyowa e brain development. En bende gi vitamins gi minerals ma iluongo ni phytochemicals manyalo konyowa mondo wagore gi tuoche. Koro gima bedo ma koso ne ngano en kama okuongo wakale e miluongo ni machines. Kasi yudo ni kendo chiemo mang'eny meke ngano gin ga chiemo mang'eny gi mo kendo gin chiemo mang'eny gi sukari
en chiemo mang'eny bende moted gi mo mang'eny, obed chapat, obed mandas, obed donuts, gin chiemo mantiere gi sugars mineno kata sugars mopondo kaka gi chiemo sukari mantiere biscuits and all that. Mar ariyo bende nitiere joma chiemo mar ngano miluongo ni gluten mantiere i ngano kata mana protein mane i ngano nyalo affect gi. Iluongo ni kidienje mang'eny mokwongo nitiere celiac disease, non-celiac disease, gin te gin tuoche machando nyombich ka ng'ato chamo chiemo mantiere gi ngano. Nitiere bende jok man allergic to chiemo man gi ngano ma ka gichamo to koro dendgi ruodho, gidwa dendgi kuol kata kwa ruodho kaso gin gi abdominal pains, gik machal kamano. Kendo nitiere be jok ma react to ne ngano no. Koro ing'e ni ngano ok kwacho ni wheat ok en ngano, kendo nitiere barley, nitiere rye, nitiere wheat, mago te nitiere gi gluten ma bende wawuoyo kuome. Koro ji mang'eny tinde manyo ni to ere gluten free diet, ere kaka wanyalo chamo chiemo kendo wanyalo yudo carbohydrates, wayudo starch, to wayudo chiemo man gi starch, simple complex carbohydrates mang'eny manyiso ni gin gi tonde moromowa, gin gi nutrient moromowa, to ok gidhi hinyowa kamoro amora e dendo. Koro momiyo ineno ka tinde ji mang'eny te mondo we ngano, nikech ngano mang'eny oseyud ni kelo obesity, kelo overweight, kech itedo gi mo, itedo gi sukari, itedo gi blue band, itedo gi butter, itedo gi mo, sukari, butter, kata mana gik machal kamago. Koro komed ndhadhu sami loso kamano tiyudo ni koro chiemo go bedo kendo nyalo hinyowa e del. Koro ji mang'eny tinde manyo ere kaka wanyalo yudo gluten free options. To wanyalo ni rabuon, giminyal tim gi ngano, pod inyal tim gi rabuon kendo maber kabisa. Kanye madwani mondo mwadonje giminyalo tim gi ngano, inyalo tim gi rabuon kendo inyalo time maber kabisa. Thoth ni gimoro kochama minga kaka ng'enye ji tinde okwero mkati, nikech wacho ni dire makoro nodonjo mani wacho ni koro onyalo bedo affordable ma ji nyalo yude, ji nochame makoro winjo ni an ok adwar mkati. Ere kaka wanyalo chamo rabuondwa ma nyaluoni e yo makare ma ok ochop kama koro dhigo ng'ato makata kimi nyathi to wacho ni Mokwongo ne nitiere picha maber kacha mane oloso mashed rabuon. Mokwongo wanyalo chwako rabuon, kaso kwache koto koro wa mashe. Kobedo mashed picha maber no. Kobedo mashed kamano mano main meal. Inyal chame go layo, inyal chame go ganda, inyal chame gi kata mana ringo, kata gweno, inyal chame, kata mana gi rech jok mohero. Koro ber gimobedo mash mwanene screen wani, ni koro on ratong ofulo ni en gi B vitamins, logo ni beta carotene. Sama ichame iyudo a healthy eye, sama ichame iyudo a healthy skin, kendo sama ichame bende igengo tuoche, ikonyo doni mondo obed gi teko maber mar gengo tuoche. Chame kama idhi bedo kod wenge mabeyo nikech ibibedo gi wenge mabeyo nikech gimoluongo ni beta carotene kata vitamin A. Vitamin A ni waseyudo kopuonjore ni en vitamin maratong. Emomiyo kineno chiemo moro maratong to kaw, obed apoyo, obed karat, obed budho, obed mawembe, gin chiemo man gi vitamin A kendo gi pongo. Tiyudo ni vitamin A ni ben ogine iluongo ni oils en oil based, manyiso ni nyalo budho mang'eny e del kata kwa chame moromo. Koro inyal chamo chiemo ni endi kendo wane mowacho mang'eny kabisa ni kata mana nyathi matin machako chamo chiemo ok ochuno ni nyaka ochakne gi nyuka kata mana maendi kisenywaso maber to inywase chak to nyathi chamo kendo osebedo gi milimili ne ma kata mana sukari cha besa moro ok idhi mede. Kako bedo mash no be kimeda pi matin kata mana soup matin onyalo bedo soup. Kata kibedo broth kata kani chwako ringo to koro soup cha inywase rabuon mani chwako cha. Onyalo bedo soup. Soup sana sana iluongo ni starter. Ofulo ni gin chiemo ma ikuongi keto gi kapoki chamo chiemo mamoko. Koro gin ber ng'eny gi gin giloso ndhadhu me dhok cha to kendo gineno ni mondo icham chiemo ma nutrients. Koro inyalo loso kode soup maber, inyaka kata mana keto kanyo garlic kata mana ginger maber. To kendo soup no pod inyalo loso godo budho kaka iloso rabuon no. Budho bende pod inyalo loso soup noero. Kapod wantiere kanyo bende sani nitiere ji mamadho gimilongo ni uji power. Keni bise injo uji power? Ongenye chumbo makaka kabisa. Sana kidhi yo bus station mwalo kocha. Uji power ng'eny. Kendo en kise madhiti yieng kendo in very productive. Nikech en gi nutrients mopot. Kikomba achiel yieng machi ni ato umedanang. Koro ing'eni uji power no be jok mong'eyo tinde loso ne gimilongo ni value addition. Manyiso ni kapoko lose to ikete peanut butter, mano njugu moregi. Koro sama kete njugu moregi no giketo proteins ye kata chande. Samoro bende ginya kata mane medo nuts mone no goe. Koro samoro biriwe kata mana gi nduma. Koro mano bende ber. Koro mara ariyo bende gik maloso mitedo godo ngano te inyal ted gi rabuon. Kendo chiemoro ka nwang'iyo ni
nintire benefits manitire gluten free diet kata mana diet maonge gi protein, chiemo maonge gi gluten kata chiemo maonge gi wheat, barley kata rye eiye. Koro obed mandas inyalo los godo. Sani pinywa mar Luo, Homa Bay County, Migori County nitire mashinde marego rabuon. Kendo sani endi farmers mang'eny kata mana jopur item nyisni mondo ka gitem matek mondo gipidh rabuon ma iye ratong' cha nikech en berne bedo mang'eny kendo kata koted kode cakes, oted kode pancakes, oted kode chapat to iye bedo maratong' maber. Koro kata mana sami tedo chapat be rabuon cha pod wanyalo mashe, kwase mashe to koro kata kopo ni tiyo di ngano pod inyalo riwarewa rabuon mok rabuon e ngano cha to itedo mani timo gimilongo ni value addition mana kaka itimo sama iloso budho. Watemo wacho ni chiemo gi watemo wacho gi nikech gin chiemo mantiere mayudore to gin chiemo makonyowa mondo wageng' tuoche, gin chiemo makonyo mondo kik wabed gi tuoche milongo ni lifestyle nikech gitin gi mo, gitin gi sukari to gin gi low glycemic index manyiso ni ok giidh malo sukari. Tinde bende Ruth ji bake kata mana keto chiemo ei oven. Rabuon che kawa ting'ada matindo tinyalo mana kete olive oil matin kata spices midwaro, preheated oven 200 degrees preheated iketo for half an hour kata mana dakika prade kata mana 45 minutes to iyudo very nice baked food. Waneno kata mana screen wakata mana cake bende molos gi rabuon tinyalo neno iye kendo maendi tinde ng'eny ahinya ne jogo man gi diabetes kod kata ka in gi wat ni moro tida surprise gi birthday to ing'eni en gi sukari kikited ne cake mar wheat inyalo order kata inyalo ng'eyo kaka itloso cake mar rabuon nikech inyalo lose koa kuom mogo mar rabuon kendo pod inyalo lose pancake, pod inyalo lose mandas, pod inyalo lose kata mana pizza luongo nango pasta moko michamo gi bede pod inyalo los gi mo rabuon. Koro rabuon en mana kaka watede emomiyo koro ng'eni wang'iyo ni ng'enyne ikawe tichwake timadho go chai. Ichwake timadho go chai. Onyalo jogi kaka jo kabondo chame mang'eny giolgo. To ka gichako tede gi recipes kata mana yore mopogore kata mana chips kika rabuon cha ting'ade maber idumbe mo matin. Mana sama idumbo chiemo maber kaka rabuon ei mo mang'eny to imedo ne calories almost double. Koro manyiso ni onyalo hinyi. To once in a while okrach kata kiloso ne nyithindo ginyalo chamo healthy snack. Rabuon wapuonjore inyalo kete mo, rabolo inyalo kete mo, ok en waru mar chips kende. Kato bende kapo ni kata okidwa nyume mo inyalo tiyo gi air fryer kapo nono nitiere godo kata obro golo ni maber en rabuon. Ma endi rabuon kendo ma rabuon mobedo baked kendo bedo baked maber kabisa kaka wacho ni dakika 45. Ma endi inyal cham kaka inyalo chamo chips kata kaka inyalo chamo waru mobedo roasted chips ok wach ga yan kechen chiemo midumbe mo to kodumbe mo to ketho berne. Koro inyal cham kaka side dish minyalo chamo godo salad, inyalo chamo kode kata mana ringo moro kata mana chiemo moro miloso. To en mana rabuon cha to en gi berne kendo ber mar rabuon iwacho ni omedore kotede. Kire chiemo moko makichamo ro to bedo maber to rabuon to kitede to o release nutrients ne mang'eny moloyo ka samoro watimona kidhie puodho tirade matin cha obro konyi to kobi bedo maber ahinya teko ni biro mang'eny ka otedi. Gima kikitem rado to nduma nikech en poisonous konumu. Nduma ok ber kirado kanumu kata kikete dhogi ok ber ahinya. Rabuon aneno kochako mede mo Dr. Phoebe. Tende di koro ntie kaka okwa kata ubedi watemo lose mondo obed gi ndadho ahinya to ma to kotende kod chenro ma ikelo nwaga to kapar kama inyalo recommend ahinya kosa. Koro maendi anyalo mana recommend once in a while nikech wawuondo already omedo mo milongo ni olive oil. Olive oil jadi manyalo afford. Mana matin kata mana cooking oil ma olore cha. To oko nikech oae oven emo minondo korieny. Koro mana ko wira cooking oil mana matin gi mabor di chiele iga Ruth okrach kichabe kama to kendo eno kodumbe mo obedo roasted manyiso ni okale oven to roasting kata mana keto chiemo e oven en achiel kuom tedo chiemo ma safe kendo ma healthy. Kendo mo moket mana matin kwa umbali no iluongo ni konyo mondo rabuon no ogol gimiluongo ni fat soluble vitamins. Watibedo kwacho ni vitamin A, vitamin D, vitamin E gi K. To gin gibedo ka mana mayot kantiere mo moro matin. Emo kwa kata mono kingado salad to ikaw mana olive oil matin timede iye manoro dhi konyi mondo yude the fat soluble vitamins. Kore momiyo samo once in a while inyalo glaze gi mo matin to ikete oven to kendo bedo mamit ne familia kachamo. Ilonye rabuon ni manade ni mangato nyalo wacho ni inyar ka bondo kuso. Bada ni mondo apidh rabuon maratong. Ero kama na Dr. Phoebe. Amjo kiwacho kacha ni inyalo ted mandas, inyalo ted chapat kod
mok rabuon ni. Samoro ng'ato nitiere kod rabuon seche mwatime chendo ni kata mwantiere kod chendo ni. Ok ong'eyo kaka onyalo loko rabuon mogole puothe cha mondo mi obed mogo. Okange magi monego bed ni ng'ato kawo mondo mi obed kod mogo makare mar rabuon mondo mi onyal tedo chapat. To seche motedo kata chapat ni nochuni otiyo kod mo matin. Adwani mamak kanyo. Seche ma itedo cake, kata seche mo bake cake, nitiere kaka onyalo ruwe matin kod margarine kod gik makamano mano waketo mo e iye matin. Skari ni wachoni wabro duoko piny nikech rabuon ni milimili. Wagol rabuon e puodho waloke mogo kacho kaka wadhi e mamoko ka. Erokamano inya. Rabuon chalo mana cassava kata marieba kaka wanyalo golo mok marieba wadwa regi. Mana ni koro mondo obed mayom ma chalo ngano to koro nyako kale ma odhi e factory. Wacho ni nitiere factories marego mok rabuon mana kaka wan gi ngano to kwanyal rege molokre mogo mar ngano. To kata kamano to nyalo regore molokre nyuka minyal medo gi nyuka moko. Koro mana ka kosegol rabuon maber moseluoki mo ong'ad matindo tindo tiketo otuo ma pige cha wuog te to inyalo rege kachiel gi chiemo mamoko mirege machine. To kidwaro mondo wuog mogo moro maber mar ngano to koro nyaka koro okale factory ma special mondo obed mayot kamacha. To kendo sani kaka wacho cha osebedo aneno ka koro jitinde bedo kode kendo mbele ka odhi bedo mang'eny odhi bedo available. Jopur bende sani endi ijiwo mondo otem omany rabuon mayem nyaratong cha. Mokwongo en gi pesa matin kipimo gi marachar nikech ji mang'eny factories dware en gi high demand. Kaso mar ariyo bende kata ka familia ochame kata ka nyithindo chame kata mana chon jok mane idho kadhi e moon iyudo ka rabuon ge mane gi pack maber to gichamo nikech en nutrient dense, en gi nutrients mang'eny manyalo kata konyi mondo survive. Koro familia nyalo konyo bende chiro to mana ka wapidhe ma iye nyaratong luongo ni orange fleshed sweet potato kata ORSP. Nyuka mar rabuon wasemulo chapat wamulo cake wamulo kaka inyalo beke en rabuon kama inyalo chame go ganda. By the way rabuon nyaluo ni mit ga saidi go ganda kanyo kata kisebile omit mokalo gi oganda oganda isebile asebile kendo tiro sipna moro man tedo ganda mokimo ne mit kabisa mar rabuon kendo kichamo mokimo kata mana chiemo monywasi mar rabuon to okibiero chame gi waru machielo cha eno bedo mamit zaidi to one very lucky nikech kaluo wakoni owang'eny gi rabuon. Koro kikwase rabuon choni wacho ni joma pidho rabuon gin jochan jok maonge namna lakini sani koro neno ni rabuon ni kata mana yude town ka Ruth samoro ok ding'iewe. Bende en adier ni ne wawacho ni jok ma pidho rabuon gin jochan kata jogo mohero chamo rabuon gin jochan. To wach ni ne wagi kode kanye en gima konyowa koso en gino mahinyowa. Acho ga pile nitiere gik moko mapani lony to kare en dok chien matamre gi nono. Wadwani wadonje kidieny mar adek to ko aseka oyueyo miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza star 811 star 271 hash. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Kaonge
jiurruok e kindwa to okwabi bet. Ng'ama miyo duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e kan duso mach wuogi ng'ama nyalo wuoyo go man network ni kamora mora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Jokanyo e riwruog Africa Union oyie ni pinje Afrika ma ugwe ema dhi chwalo jakanyo e laro koma mar AU. Podi to wuok kodgi mondo obed gi winjruok. Lakini saburo wuoye ni osiptende te ma dakteche tiye Kenya ka dakteche ni ng'anyo nyaka winjruok no bedi. Riwruog lakteche KMPDU oyango ni ng'anyo margi podi dhi mbele ka giwacho ni podi girito piny owacho oluongi e twaka. We gave the first quarter capitation and I think any time from next week or the week after we should be able to give the second quarter of capitation. Migao mar somo singo chwalo omenda ne skunde e jumbe ariyo mabiro e sama itayo gi ne ng'uko chenro mag somo. PenjLaktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Nitiere moko minyalo paro ni lony. Onge lony kanyo kata matin. Ni okidwa ni mondo micham rabuon, ineno ni aino kinyal chamo rabuon, indwaro mana mkati, cakes kod gik makamago. Mano endok chien mar del mapok nodwaro yudi. Ichamo rabuon e yore mopogore opogore. Iwinjo madini duto te mantiere rabuon. Iwinjo ber mantiere rabuon. Kapok adhi mabor ahinya dwani mondo mwamul kar nyuka ka anawinjo ka Dr. Fibio mulo rabuon kod nyuka. Kata dwani mondo mwachak wamula ne matin. Ber mar rabuon kelo e del. Namba achiel, king'iyo rangine kaka omedo horeno mane kaka berne medore. Entiere kod potassium, entiere kod fiber, en starch, entiere kaka omedo teko kod gik makamag e del. Adwani mondo mi imak maber kaka wamedo sudo kod chenro ma gielak sechegi. Nyuka mar rabuon. Nyuka mar rabuon oyudo olosore mayot ka ochwak rabuon cha maber kendo wacho ni kaka nwapuonjore chani iyudo rabuon maler mosea e puodho to iluoke kata nyalo rudhe kaka iluoko godo sande rudhe maler kaso ichwake kosebedo mayom to ikale blender kata iruwe blender koro samitimo kamano dhi bedo nyuka mayom miwuoro to kendo nyuka no nyalo mede chak matin ka ngi nyithindo nyalo kata mane mede peanut butter kata mana njugu moregi inyalo kata mana kete simsim moregi kata mana simsim man kamano koro yot mondi madh nyuka mar rabuon ka obedo blended ka osechwake ema iluongo ni a town ka indi ni uji power Maka isekete blender kamano ichaki duoke sufuria kusimadhe madha kamano. Ai madha ka osebedo ko isechwake to ikete blender to inyalo medone chak inyalo medone njugu cha to en igole blender kamano ti madha kendo en nyuka maber zaidi kama medo teko ne nyithindo kendo wacho ni kata nyithindo benje poyo nyalo losne gi mash kaka ni wacho cha ober kabisa gi chiemo michamo gi chapat obed dengu obed olaya obed oganda obed minji kata mana vegetable salad moro miloso alosa gi carrots gi cabbage gi oganda maralum longo ni minjini ober godo kabisa kaka chiemo medo mashed kendo no wacho ni kitede to podi nyalo medo ber moko e iye podi nyalo kete simsim nyalo kete njugu moregi nyalo kete mo mana matin kwa umbali mondo kony mondo fat soluble vitamins kande bende oyudre e kanyo mayot kendo wacho kendo ni rabuon marachar ber lakini maratong ber zaidi Iwacho gani parne giuru kata ging'eyo wago mbaka kotendre kod rabuon en rabuon ma iromo gode chiro en rabuon ma kikalo othoro kacha kabondo en ga othoro kabondo kanyo misambi kacha kanyo ichomo chabera mano e rabuon ma wuoyo odiochieng' ma kawuono seche ma ikawo rabuon mikete sandi kama adwani mondo michakre kawuono ing'e ber mar rabuon nyako Ramogi ajwang' omiyo kata ka en seche mag okinyi inyalo chamo rabuon ibiro nyiso seche maber wachame kod kaka onego beni wachame nikech aneno kinyalo chame saa asaya seche mikawo rabuon mikete mesa kama chakre kawuono kowuok e chenro mar PenjLaktar adwani mondo ming'e ni e rabuondani antiere kod
vitamin magima kanya madoni mondo mi waktiel kendo mi oganda wonge mondo wikwaka to jichako chamo rabuon kaka dwarore adoni mondo jochinkech ka wacho ni kendo Ruth pile ni PenjLaktar kaindi chiemo watiyo godo mondo wageng tuoche to ka onge mpango iboyudo kichamo mkati pile iboyudo kichamo mandas pile koro ber ka ngato bocho ni mandas abodhi tanyo siling abich atine gi siling 30 kadita ka mandas moro mo family duto ikawa mandas makelo diabetes maber kabisa ne family koro ka ibedo piny mindiko macho ni e juma an gi dala bich kata dala birio adani mondo dala riyo acham rabuon gokinyi nyalo wacho ni Monday kata Wednesday enching rabuon ma jite ong'eyo koro kaka itedo rabuon to koro ne mitimango ine minyalo bedo creative mondo ilosi ndalo moko inyalo wacho ni koro moro no maybe Tuesday gi Thursday koro en kata mana nyoyo kata bando moboki neno kapok imulo mkati ndalo dhia mkati chapokimulo wasegolo kwa mulo mkati wakwaringo wang'iew mandase e do duka tan kech giyot ng'iew iloso gi piyo isepeso ka giliet koro inyalo wacho ni bando moboki biketo dichiel kanyo wacho ni atoka rabolo chato rabolo manumu wacho ni embe ikete kamoro kanyo kata mana weekend wadhi mose wach ni daktari wan gi ndalo abiriyo e juma wabobedo kod kalenda ndalo abiriyo e juma wadwa pango breakfast kata chiemo mokinyi mabende thothne wacho ga ni e chiemo ma onego beni keto ne maino mapek kaka dwarore nikech seche misichamo breakfast maber ibiro dok kaka inyalo tiyo tijeni wadwa time kaka ranyisi wuok tich walo sango wacho ni wuok tich wacho ka rabuon nikech manwa ironi to koro rabuon ni endi kata kwacho ni wuok tich okochuno ni nyaka chwake onyalo bedo uji power onyalo bedo mashed onyalo bedo gik mwacho kata mana pancake mar rabuon kaso koro Tuesday wacho ni koro wachwak bando mobok maber kendo iboke gi pote sami boke gi pote cha ber ne donje i bando kanyo nutrients mang'eny ga e pot chiemo koro ber ne donje e kanyo yoro koro inyalo chame Tuesday kendo miol kiol gi boko bende buluru bando ndalo ma bando ng'eny inyalo chame Wednesday koro inyalo kata chani koro ulos kata mana rabolo manumu motedi kendo rabolo kata moboki kendo wacho ni pilo wacho ni rabolo moboki kata motedi rabolo ma green kata mara lumi inyalo los gi yore mang'eny pokwa mulo mkati wasechope Wednesday pokwa mulo mkati tich ang'wen kendi pod wan gi nduma pokno mulo kata nduma chani akare koro tich ang'wen koro jioche mango jiocham kata mana nduma kobedo ka juma chiel itika tisa moki wachakwa doke rabuon wanyalo doke rabuon kendo wanyalo sabato wane nyoyo kata mana pokwa mulo kasava iluongo ni marieba be mit kabisa kendo nyithindo be ohere mana mo matin inyalo keto negi dichiel ka dichiel nikech bende kata kochwake pokwa mulo marieba koro Saturday kata Sunday dichiel nyalo treat gini kare koro chiengni wachamuru mkati brown to bed mkati ma brown man gi tonde iluongo ni wheat ewe nikech mago e fiber mkati ma white kochamo pile to wa mos wa medo levels weke sukari wa tingeni sukari kaka wa medo iga e kaka chimoro koro nyalo poni koro ni iluongo ni uncontrolled diabetes mellitus daktari bukore kamano nyisi to emana nikech mkati mwachamo pile to ka onge mpango tinyalo yudo kichamo mkati no pile kendi chamo mandas no pile wapango juma tingeni juma nene podwa nyalo tony kwa mulo mkati tapa ni e line monego beni wakao kaka oganda nyakwa Ramogi ajwanga tingeni gigi timore ga mana kichanori yo maber kapono ni yo kichanori tema ibo yudo kisikiri ko pile inyo mandase dodu katimiyo nyithindo tingo inyo mandase dodu katimiyo nyithindo tingo en gima nyaka wawe makochopo chienga kata weekend kama tipango juma te kaen nyoyo kaen bando kaen oganda kaen rabuon kaen marieba mondo mwayud kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu kaso chiemo go bende ichamo matin to iyieng nyithindo nyathi rabuon achiel orome to slice mkati gibudoro kata mana slice auchiel kata nus mkati ngata achiel to sani mfuku bende nchire kaka ntie ma enango Dr. Phoebe ma endi chalo donut chalo bread enena mkati molos gi rabuon nikech aneno ka en ratong maber rangine mkati mochiek maber mobarore kende ma en rabuon ama oted mochiek maber mobar mokete yien ema temo ng'iyo ni enango kanyo ma daher mondo bisa nikech ma en rabuon mochiek kato bar to momede yien obedo untiere feeling moket ne yie kasto kete oven in right nikech nyabathe mobedo kacha to koro rabuon kabisa koro obedo filled mano recipe machelo oyawe kasto okete gik ber moke yie kasto kete i oven no mulo kacha potassium Dr. Phoebe potassium bende waseyudo ni nitiere kod kapo ni okete mang'eny ahinya e del nitiere chandruoge mopogore monyalo kete del
waseng'iyo berne, waseyudo kaka ober kikete del kod weche makamago chiemo mantiere kode kaka rabolo mochiek kata rabolo motedi, rabuon mane wawacho ni ponono ni wachamo rabuon kata diriyo kata didek e juma entiere kod potassium. Ok wadhi keto potassium mang'eny e del. Potassium mantiere e rabuon ok en very high kendo ok almost mana kichamo rabuon 20 hata kar kamibede pinye kenya dodo potassium makoro ichako ok nyalre. Koro potassium mantiere e rabuon en potassium ma dissolve mayot to kendo rabuon tiere gi fiber bende makata kwa chamo matin to iseyieng kendo kiseyieng to koro nyalo dhi mang'eny odiochieng' kata ka ok imedo chiemo moko. Koro en potassium ma safe ok en as high to kendo kaka imedo tede be kaka nutrients mabeyo ka bedo release koro ok onyal hinyo del. Ko rabuon manume ma samoro ok ber ahinya ko cham mang'eny to bende ji matin ok chame mang'eny ahinya nikech onyalo bedo ni nutrients moko ntiere gi binding nutrients mamoko gimoko HAA nutrients mantiere e dendwa koro ko cham ko tedi ber moloyo. Oxalates giluongo ni oxalates gin compounds makawa chamo kanumu to samoro nyalo konyo zuiawa mondo kik wayud nutrients moko ma chiemo mamoko kaka spinach mfano ok ber ahinya ko chame konumu kata kapok ochiek maber nikech en gi oxalates mabro bind e nutrients mamoko. Koro kasimitedo spinach wacho ni kitede to iolo sufria mondo koro oxalates ka odhi ok kata mana ok funde. Koro chiemo cha manumu bed rabuon wawuoyo ka endi be kuom cassava bende ko cham mang'eny kanumu samoro kata mana tonde ne maiye cha nyalo bedo poisonous. Koro ber ka otede to chiemo maber moloyo ne nyithindo joma yach joma dhodho nyithindo kata mana joma wuone pile wigi wil godo. Awinjo kimulo kar oxalates kanyo kar spinach kanyo. Koro tinde be nitiere timoro ma ji timo ma iwacho ni irega chiemo kaka en kuom ranyisi kaka lode kaka carrots kod gik makamago. Ng'ato nyalo kawo spinach orego gi carrots okete ginger matin to madho. Kelo hinyruok. Ginger ber kabisa nikech ginger en iluongo ni less alkaline foods. Obed ginger obed garlic gin chiemo makonyo mondo ogol acidity me del kik bed mang'eny. To chiemo kaka spinach to wacho ni kapok irege to iblanche matin. Blanching ofulo ni ikete pichung matin kata manikete idumbe pitigol nikech samitimo kama chacha i-release oxalates. Carrot ber kata ko chame konumu kendo bendo wacho ni kaka salad inyalo kete mo mana matin mondo okony gimiluongo ni the fat soluble vitamins obed mayot ne del mondo yudi. Ma kikiregerega spinach kamano timadi itedo matin to del moko go cucumber, carrots, nyanya, avocado mago inyala regi kichamo kanumu kamano. Aneno ka ndalo ma wantiere ni bende pinyo bedo matek tido ni ka gik moko timore wathoroga bedo kod seasons kaka sani mananas ng'eny mokalo. Tiere yore mang'eny ma inyalo cham godo mananas mondo mi kik ojog ng'ato kaka ne wasewacho cha. Diere moko maembe ng'eny chir ka maembe nyocha ng'eny mokalo. Diere moro kanyo machunga ng'eny. Ka ponono ni ng'ato yudo rabuon mang'eny ere kaka onyalo timo kata kaka onyalo kano gi mondo mi okonye kuom ndalo mathoth ka ok gikethore koonge kod lony manyasani monyalo kano godo chiemo kaka rabuon. Erokamano iwacho ni koonge go mokuongo ka ng'ato yudo rabuon mang'eny sana rabuon ma iye ratong' cha kata ka ok wadhi preservation to chiro ber kode kech sani ji mang'eny ong'eyo ber mar rabuon ma iye ratong' no ma purple ni to ng'eny ne onge oyudore North America, China to kata mana achiel nyado king'iyo rabuon to moro achiel iye purple to wathoro wito gamano ni wacho ni rabuon marach ok orach en gi anthocyanins en gi anthocyanins luongo ni antioxidants kata mana compounds makonyo. Koro mokuongo rabuon inyal regi mana kaka no wacho chande irege mogo inyalo bedo mogo to mogo ko regi to obedo onyalo budho iga chiel igni ariyo kapod en mana tiere. Jogo mantiere gi fridge bende nyalo lose to kete freezer kata mane fridge to obudha maber kamano. Kendo rabuon bende kata kigole puodho to kiketo kama dry ok obi kethore piyo. Nyalo mana kethore kichako ng'ade tiwe open kisami we open no kamano to oxidation chako timore to ochako kethore. So koro kiketo rabuon kendo wacho ni ber kidwa kano rabuon mang'eny to kikigole puodho kasto iluoke iwe kamano tikana kama onge pi. Koro mana sami idwa tede cha ekiluoke maler nikech wacho ni piny lo ka endi bende samoro bedo gi compounds kata chemicals moko mok ber ne del koro nyaka luoki maler to kikane mitwe maber kamoro to onyalo bedo mar muda mang'eny mokonyi kendo kony familia mari. Erokamano nya Dr. Phoebe aneno ka thuolo mayo wawang'o wach mogik ma inyalo wewa godo kotenre kod wach mar rabuon. Awacho ni
wapanguru kaka wachiemo obro bedo bei mayot kendo obro miyo wathuolo maber mondo wang'eni to ere kaka wanyalo chiemo chiemo kaka mkati mandas chapat gi meat milibile dhok to gikelonwa shida moko kendo mang'eny kaka allergies kaka reactions waheruru rabuon ok rach kata ka wendo biro tedne rabuon waheruru nduma waheruru rabolo waheruru alode dek mago yath waheruru chiemo mawuok e puothe nikech ngima en mwanduru koro ng'ato dwa tudore kodi mondo mi mbaka ni wagole studio ka ato watere oko kocha nikech samoro nitiere gimoro mano kodonjo ne ng'ato maber to dwa ni mondo mi imed lerone inyalo yudi kanye kata yore mag tudruok namba mar simu 0721968215 iwacho piyo 072 0721968215 erokamano nya Dr. Phoebe amor mokalo mar bedo kodi penj laktar chiemo no gomba kotenre kod rabolo kawuono wagomba kotenre kod rabuon wakel lokruok e kit ngima ogandawa kamano erokamano ahinya inyalo wacho ni an ok acham ga rabuon an nyithindo ok cham ga rabuon an nyithinda chamo mana cakes kod gik makamago kia kelo chandruok Dr. Phoebe opimonwa ber mar rabuon ahinya rabuon mantiere kod rangi onyalo bedo ratong kata onyalo bedo orange kata onyalo bedo ma purple kata kido marachar ok rach to gima daher mondo watim chakre kawuono ni wacham rabuon e yore mopogore opogore ne jogo picha mawa eruru kamano makende ne director na Lindsay erokamano ni producer na Papecho Okoth erokamano ahinya aniluonga ni Ruth Otieno nyaka kendo odiechieng' machielo ngima en mwandu رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا الأعلى بيحل حياتنا رمضان ده حياتي رمضان ده خيالاتي يا رب دعاتي